Machiegni kamoro amora ma intie janeno ma Lolwe TV magi koro gin weche mag nonro mar Oboke okinyi masani ka bende antie Oboke mar The Daily Nation, Oboke mar The Star kod Oboke mar The Standard. Wacha mantiere kanyo ndabo miem na matin ka waluomo ka gi kacha mondo mi koro winyi to koro en ang'o giri manitie. Achako Oboke mar The Star. Gideon at center of Raila Kalonzo talks. Sani koro Gideon ema sani koro otelo manoendo e twak mantiere kind Kalonzo kod Raila mar mondo mi koro Kalonzo ochako duogi kendo kik mondo mi owuoge Azimio. Manendo e wach maduong' mantiere kanyo endo ma bende wacho ni sani koro Gideon osebedo ka koro timo. Chebukati accused of unfairly locking out presidential hopefuls. Ano ka indi ka jogo manyadoro mondo mi otel piny Kenya ka indi nitie kaendi Mwangi wa Iria, nitiere kaendi wa Jakoya, to nitie Walter Mong'are ong'ere ni Nyambane. Sani endi koro en moko kuom gi otam, moko kuom gi bende noyudo mage weche makoro nitiere sama koro IBC dhi nyime gi bende konyo kata yango jogo ma bende bro dhi chung. MP Sudi cleared to defend Kapsabet seat. IBC on Monday cleared Kapsabet MP Sudi to defend his seat on UDA ticket. Sudi is close ally Deputy President William Ruto. The MP was not present for clearance but had sent a representative. Mano e wach mantiere kanyo endo. Sudi koroneo mi mano endo thuolo ma mondo mi oringi kaka ng'ano madhi chung kar od bura ma Kapsabet. Ka wadhi nyime wach machielo mantiere kaendi wach mag Gideon kaka sani temo mondo mi okel winjruok e kinde kod Raila. Inyalo somo kanyo endo mondo iwinj to en ang'o. I will beat Azimio hands down, Ruto tells Odinga. Sani koro Ruto wacho ne Raila ni Azimio idhi lwar piny pep kendo dhi yombogi mano endo kinyi nono mano singo masani koro Ruto miyo Raila achiel kachiel. Wach machielo mantiere kaendi en the dead received elders cash auditor. En sani endi koro auditor general wacho ni koro jogo mosetho masani endi koro ne mogodo salala go mang'eny kuom ginya yudo omenda, ichulo jomotho omenda madirom milion 2 milion 200 kod 54. Mano e wach mantiere kanyo. Ka wadhi nyime e Oboke ni wach mabende abochaka luomo ka kendo matin na gik mabodhi luomo ka gi kacha aluomo ka gi kacha. Ka wadhi nyime kaendi ano kaendi kiwacho ni 50+1. Raila will win in round 1 says CS Musheru. Musheru wacho ni Raila bro yombo. ICT CS bases his prediction on the recent opinion polls. Azimio la Umoja One Kenya coalition presidential aspirant Raila Odinga will win August 9th poll in round 1. ICT Cabinet Secretary John Musheru said, speaking on Nonro TV on Sunday. Musheru said there will be no runoff based on opinion polls and what people are saying. Ano e wachi masani koro John Musheru wacho ni maneka ka odhibeta. Drivers endure long queues and payment delays on expressway. Osechakra expressway manyo ni koro nene na express meringa tedhi sani koro osechako bedo gi jam en bende. Elera mnyalo somo kanyo. Motorists decry spending more time as payment process takes longer than expected. Sani endi koro ji osechako tiyo kod expressway malich Kenya ka endi ji ne maneka koro chule ni koro dhi bedo mano matin. Ni koro idhi ti kode jo matin. Kore ka ji tiyo kode maber kendo weche mag jam mana chakore achiel kachiel. Kama dhi nyime weche gi kuma timore to Oboke ni mara 25 en Awiti baggage haunts Wanga in Homa Bay. Governor race aspirant says aspirant says she has had a working team with the fresh ideas to spark growth. Sani koro weche magawiti sani koro podo ochako biro kendo weche sani koro mucho ne wanga sakasa ini chala gawiti bro besa ini chala gawiti bro bedo kaka witi nadi magote nitiere. Haaland koro poko wacho ko biro Manchester City kata ka okobi. Oboke mar The Standard en the trouble sports en kwende gumabe sani ko tulonya lumuche piny Kenya ka endi kinde yiero kata bang' yiero. A state agency report shows areas that could pose security challenges before, during and after elections. With 70 days to the August polls, actors have ample time to plan measures to forestall possible disruptions. Mago kore nyalo ng'ani to Oboke ndi mar Standard kwa gik macho ni koro nigi high risk
ahinya kwa tulo nyalo muche sasa en kaka Nairobi, Nakuru, Kericho, Kisumu, Uasin Gishu gi Mombasa. Magi kono wachni ko sani sa saya wach nyalo bedo ni koro bro wuoke mane wach nyalo wacho kanyo endo ma aneno ka nitiere ka adhi nyime. Report ne mantie to Oboke ni mar 4 report mar NCIC. Mudhama ignore the rumors I'm in UDA to stay. Mudhama wacho ni en ok nyalo we UDA. Wairia blames forces out to keep Kikuyus from the ballot. Koro Mwangi Wairia wacho ni koro idwa ni mondo mi okuche kik bed manoendo ni idhi gone gi ombolo. Mane wacho sani koro Mwangi Wairia wacho kechono ni koro en kochung' to bochung' ne duond jo kuyu apani manoendo ok en siasa maber ahinya. Usawa kwa wote aspirant stages day-long protest at Bomas as he sought audience with IEBC. His presidential bid was blocked after he failed to comply with the electoral law requirements. Mane wacho sani koro nitie Wairia ado mondo mi ochung'. Professor Wajakoya had met all other requirements apart from raising the required number of signatures. He was given until Thursday 3 p.m. to raise the remaining signatures from 7 counties if he still wants to be in the race. Mana watchman tiere kanyo Wajakoya no mithulo no endo eseche makoro adhi nyime ka indi achiel kachiel en ni kang'iyo ka Watchman tiere kae ni koro 6th COVID wave, time for 4th vaccine dose. Mane penjo manitiere kanyo endo en koro en okang' mano endo mar auchiel mar COVID-19. Nitie ng'ato manya nitiego kamoro wacho ni gini nyoyudo to nyosi thiedhe. Koro wacho ni gini nogoye katugo to en ber karanye en COVID. Miyo COVID pod nitiere. Omiyo dhano pod otiya gi yore go mag thiro COVID kik ji wuondre ni ok en gini endo manikare. Why monkeypox is unlikely to be as devastating as COVID pandemic. Maendi Dr. Subiri Obwogo wacho ka en gima miyo kosa ni ndikoro ang'iyo mar ong'eche nyalo bedo ni endo kendo ok en gi kwiri mager kaka mano endo mar COVID-19. Kono niendi en World No Tobacco Day ma odiochieng' mosani ndi koro piny mangima wacho ni ji owe madho ndawa, ji fuong'o goro nikech en tiere kod gigo kuma bende nego ji. Tobacco kills over 8 million people every year and destroys our environment, further harming human health through the cultivation, production, distribution, consumption, and post-consumer waste. Magotegi wamezido mondo mikoro jowere gi ndawa werego uru nikech en gino endo mabende kelo achiedh nadi mang'eny ahinya e ngima. Africa needs tighter controls to curb growing tobacco use. Mago wichite mantie kawuono niendi kama eneo odiochieng' mano endo mar nyiso ji ni ji owe fuong'o ogoro. Mane wach mantie. Off-tune homeboys pray for glory as KPL title race heads to the wire. Mano wach mantiere kanyo endo. Homeboys gombo mondo mikoro Tusker owe kata draw mondo gin gilo mondo koro giyud league no endo. Eseche machalo kama endi atieko kod Oboke ma The Daily Nation. Coaching disaster. Sani koro IEBC koro chalo joma adwa mondo mi koro ojem mane wach mantiere ka indi ka koro jokoni gi koni Raila gi Ruto te joseketo gigo magidwa mondo mi otim achiel kachiel. Ruto wacho niya, make public the KPMG voter registration audit report. Ndo mondo mi jitemo se kaombulu mondo ng'eni gin ng'ano gini. Make public available the raw certified copies of principal voter register. Magi koro gik ma Raila ne wacho ka kinde machon Ruto gi noling alinga sani ndi koro gin koro giwache. Make public register per elective unit, county, constituency, ward, polling station. Explain measures to avoid crowding in polling stations due to anticipated high number of candidates. Agents. Mane wachwantire. Assurance that the executive will not interfere with IEBC. Mano weche mantire kanyede wang'anya Ruto do mondo mikoro en part of the executive to do mondo mionyise ni executive nendo ok be interfere gi IEBC. Make public measures IBC has taken to address the shortfalls that led to 2017 Supreme Court nullification. Radadoma mondo misani koro IBC oler ne jigi magisetimo adier magito gik maber. Ang'o magisetimo mondo mi ji koro dhi yiero ni endi ka onge gi chich. Make public the tools the IBC intend to use and how they work. Gigo midwa tigo wadwa ng'eni gin ang'o mondo mi ochak ti kodgi. A detailed brief of how and what the IBC has done to address technology network challenges, and then lastly give blow-by-blow details of electoral process including voting, tallying, results transmission or tech.
On the edge, 10 days to the statutory deadline for the Electoral Commission to have tested its election technology, the process is shrouded in secrecy that civil society groups warn is a recipe for disaster. The Commission says all is well, but lobby groups and political parties are now challenging it to come clean on how the problems that botched results transmission, ending up in nullification of the presidential election 5 years ago, have been resolved. Weche mapeka ahinya manyaka koro IBC koro ti godo mondo miyo mijube koda kamano endo ma inadier kod mago tich magidhi tiyo. Is this the end of road for Ganja president Wajakoya? Koro Ganja president ngeni Wajakoya en jayath ni chamuru yath en wachini kubeda beda president ni to gimoto mokwongo chieng' osebedo sworn in ofuongo yath kabisa mano ndo state house mondo mikoro jiteo chak madho yath. Koro onyalo dhi nyime koso kang'no dhi nyime magi penjo mantiere kanyo. He has excited a section of the nation with these antics but could not provide proof of his support base to the IEBC yesterday. Now he has until June 6th to weed out the jokers in his list and put it poof where his mouth is. Aero kaka okete en Ganja president Wajakoya magi weche mantiere kaendi kaka koro Nyambane Walter Nyambane kata Walter Mung'are aka Nyambane nye omi mano endo ma en certificate mare. Raila attends Kilifi ODM appointment Kamoti send off maendi enjaod bura marabai no tho. Mheshimiwa licha ahinya Mheshimiwa Kanoti leaves behind a strong legacy of development and public service, especially in the area of education. En ng'ano endo majino hera ahinya. Raila nyocho pokanyo mar mondo mikoro otim mano mosa mare achiel kachiel. Ka wadhi nyime kaendi adhi nyime achiel kachiel en ni Iwatanga med onge weche ng'eny nitie oboke malang' maduong' ma the government nyalo kawo mondo mingi. Homeboys Tusker were area of slip-ups on slim path to victory. Homeboys gi Tusker nitie 57 points gite gisego the same amount of games gin gi points machal. Koro kanyo endo ng'ato lemo koro ni muna gi chunye lwete mar mondo mi koro achiel kuom gi ofel to kapo ne odhi kama Tusker bro logi on goal difference mana gi ka gi tie a points ka gite gin gi 57 ka gidhi kamano ma gilo game mabiro gibedo gi 60 points gite to mano bro nyiso ni koro gibo mna pogre kod goal difference kata head to head mane wach mantiere. Erokamano masani wacha koro kendo chieng' tich ang'wen kech kiny en holiday ok wabibedo kanyo endo odiochieng' mar odira wabibedo mana chieng' tich ang'wen kendo. Erokamano masani.